to ne kaka oyudo kare maber to oyudo pesa maber aparo manyalo loko public perception chani ngata ni wash nikech aparo ni wash naparo ni wuta ahinya jonene ahinya koro mane magida no ni mai mamiyo jende pesa but gigi ng'enyo man joma timo gi bedo link kodgi anyama na jiwo gi ni wabed joma makolo wet joma tindo ma wetewa erokamano kendo kuma idonge kata kuma idake nyaki piny ka ji puonjore erokamano koro gipuonj ji gigibe mondo kik bed ni joma tindo paro mana ni mage yore mag loso pesa mane gima nyalo wacho ni wach moro chien kacha mangima mokalo en patient nyako bed joma hore nyako mak bade jowetewa nikech Roma nokoger gi dala chiel yes wach mangima mokalo nyakoro Mgajwang wendo mara en Isaac Okeno ma bende en wuod seme kupuonjowa ka e dongo mare kanyakla kod kaka joma tindo nyalo donjore weche mag ohala manyalo kelo negi konyruok. Ing'eni challenge wa kanyo ni neno ka gima kata wan bende jofwambo gi keyo wamenya ahinya ohala maricho mwaneno of course gi news to but nyaka koro to wati gi thuolo mekwa mondo wa showcase godo kada jowa matindo matimo weche mag pith gi pur. Chieng' tich ariyo nyawadwa nyocha nitiere kod kijana moro matin en gi kambi miluongo ni Elso Farms to otimo gimodong ni aquaculture en gi fish cages Osiri kich bende en go en gi puthi mo bende en gi greenhouses mopone nyanya gi kitungu bende kachiel kod apilo ma otere chiro koro gik makamago kwa timo kinde ka kinde miyo jopiny ni kare pesa bende nitiere kuondegi mane gima bro konyo loko parono erokamano mondo ng'enya thothne bende penjo machielo ma chuno ni nyaka penji iro ni joma matindo koseloso pesa ne ma oneno ni Nyasaye koro osekonyo chopo kamoro koro pache moro paro wach mar siasa masa winjo kena sana na mang'eny ahinya nitie joma donjo e siasa ne weche ariyo nitie joma donjo nikech gineno ka gima kucha nitie pesa moko ng'eni ikwalo pesa e sirkal koro neno ka gima kucha ma pesa nitie odonjo e siasa mondo odhi otim mano nitie bende joma donjo e siasa nikech gihero jakom ng'ato hero ga ngima jakom ohero ngima orengo ineno ohero ngima nyong'o ineno kaka osepak jogi e mbui gik ma gisetimo ne piny ma masani koro bende ni ocho ambede ma dair bedo kaka jogi but nitie jomoko bende ma donjo siasa nikech gin gi leadership and leadership ido ni kata mana kana in school na in prefect iti bedo head boy in university ka kuri bedo student leader en gima koro ngeni mano kinyalo wacho ni siasa samutim mano koro leadership nikech siasa onge school koro ido ka nitie joma tindo bende man gi remo no mar leadership to nyaka wajeugi mondo kech nafas dhi dong mbele ka sani ido ka joma wan kaka an kuran millennial to nitiere jo Gen Z manyicha